Masiaya. Gavana Masiaya James Orengo okinyi makawuono galuchi makawuono bedo kata ka otelo ne nyasi mano mar keyo chako keyo mbolea e pacho kae kata e county no mano ma Siaya mano mowuok kanyo e log tich ma county ma Siaya mano bedo aluoni yo makare okinyi makawuono odhi bedo kanyo ko bago kata kotayo kitimo gi e yo machal nade mano chenro medhi bag kanyo kod gavana ma Siaya James Orengo koromo kanyo saa 6 mar odiochieng' odhi bedo kanyo log tich e county ma Siaya kama chielo nyakoromo ge jwang' wamedo luoni ka nyaneno gineno ma en tipo no manyakoni kaka wifi chal koro chak gedo mano mara kare dhi sidhe mano gedo kata mano daga wifi mano mantiere county ma Siaya odhi bedo kata alwora mar Arieda mano kenango bondo kanyo idhi bedo kanyo Ndori Market mano jatend migawo mochung'ne wechego mag tudruok Eliud Owalo dhi bedo kanyo are okinyi kawuono saa 3 odhi bedo bondo ka en Ajigo kaka machielo odhi bedo Ndori saa 5 mano ka nitiere Arieda koro mano bedo medo luoni ya onkoni mathoth kotene kod yepo machalo kamano nyakoro moge jwang' kama chielo ka nitie sigana moro mabende okelo buok ne oganda moko bende kama gintiere kayangore ni nitiere obila ariyo mago ma onegi Transmara nyakoro moge jwang' okinyi makawuono mane sigana mabende wachiyo godo Crispin Otieno luo sigana makama gin obila ariyo manyaka sani liekore ne gintiere kacha ne gin gi ywaruok e wechegi mag chudo mago hola mara riwruog saga moro mabende achiel kuom giduto ariyo ne giwuok kanyo ka koro gidhi neno jal manoweyo chudo obila manoweyo chudo kata no default to koro gin achiel kuom gi kanyo ne en garanta mara jal machielo mabende ne orem chudo koro en mosebedo kochudo kuom thuolo moro malach koro kano wuok mondo dhi Transmara kamodake to liekore ne nyaka sani nyakoro moge jwang' jal mane odhi bandhi kata mane odhi ne jal mosebedo ka oweyo chulo holano mabende en obila ne ogoyo nduru kendo nogo koko ne obi monje gi ji ma ok oyangi jogweng' nobiro kar kanyo kendo ka gichopo ne gigoyo ji ariyogi ma ginego mago obila ema ne ogo kanyo ma onegi mano e wach machopo nyaka sani Crispin Otieno luo sigana makamano kendo brokonige kaka wamedo mana yudogi okinyi ma kawuono e county ma Kisii pod nitie gik mathoth ma pod timore mabende kirango kar ka ma en jalup governor e county ma Kisii mano Dr. Robert Monda mabende nyaka sani onge apis othiche oko kod senate ma pacho ka kara saa 6 kata seche dakika manok nomo saa 6 mar otieno ma piny orugodo kawuono mano bang' yangore ni ero en gi penjo monego bed noduoko mag mibadhi kata tiyo marach kod apis mare Crispin Otieno luo sigana ma kama e county ma Kisii ni maroda winjane ne pach jo Kisii to gin mage jodak e county ma Kisii wachango kotenre kod thicho oko e apis mano jalup governor margi nyaka sani dhi miyo governor thuolo machal nade kapo ni ok odhi omaka apil mare ka entiere odhi kata e doho mar mondo mi okonye orese kata ochunga thich mare oko makoro bende otim odiochieng'no manyoro bura osebede senate kata kuom thuolo mar ndalo ariyo kane winjo neno mopogore opogore nyakoro moge jwang' ma en keyo basari kata pogo basari awendo mabende watieko godo sani di chenro mopogore opogore matimore kacha county mano ma Migori tainya chiwo CDF basari madhi bedo kacha e awendo gigo mag dhi bedo kanyo ka gitwake ahinya e kinde ma jod bura bende dhi bedo kar kanyo gima gidarango gene kacha peke weche mag somo kaachiel koda ka dwaro mamalo mag jogi madwaro basari kata sir mar somo kokalo wechego mag omenda kod mamoko bende wacho ni en nok mag gige midwaro mondo mi oti godo e sikunde mano wacho ni ginok ahinya en ang'o monego tim mondo mi obugi weche machalo kamago nyakoro moge jwang' medo mana luoni okinyi ma kawuono mondo mi ang' beda ne kod ng'eyo ni mar mbaka romo ang'wa mi mathoth bende kawuok e counties wa wabeda ne kod twak achiel kachiel nyaka sani wadadonjo e twak malose kawuono jopuonjre gi jogo mane sekta mar somo ginyabedo ni in e secondary benyabedo ni in e primary nitie sigana mopogore opogore nyakoro moge jwang' manyaka sani oseyangore are ni waket pichni gi e mbui ka wapenji kanyo ni nitiere hera gi japuonj mondo mi omedi max ibed ng'ama maber e skul ka isomo nitiere mago ma osebedo kod osiep kod jopuonj
magi ka gintiere skunde mag primary, nitie mosebedo gi osiep kod jopuonj magi ka gin e skunde mag sekondar, moko bende ni kod osiep kod jopuonj ka gintiere mbalariany. Gino ma gidwaro en ang'o? En max ni kosemi to tiende nang'o ka koro dhi non penj ni oko mopogore gi sikul mari kama isebedo kata ka isome. Pod iyudo ka duoko machal gi ma japuonj nyalo bedo ka miyi kosoyo. Ok gin mana nyithindo manyiri kende manie osiep machalo kamae kod jopuonjgi. Nyithindo machuo bende nitiere kar ka. Nyithindo machuo bende bede osiep kod jopuonj mamine ma bende nitiere e sikunde. To bende ni gimoro matimore adier ka intiere kar kacha, iwacho ni ero in gosiep gi japuonj machalo kama, to bende ichak luongi ni in e Ben 10, in Ben 10 ka in ng'ama dichuo, to koro kama intie kori kacha gin ber mage mantiere iye kanyo. Wada winjo sigana kowuok kuom rowere mantiere kaka wuono nyakwara mogijo. Gin bende itudi kodwa, wabeda ne kod ng'eyo, nyari ni e sikul, ing'eni samoro E moyudo cha oken kata A. Kata B moyudo cha samoro kwano cha omedna meda kwano mar max. Nyakwara mogijo ng'atimore skunde wa. Twak mbako romo, ni lai wa mago simu, SMS kod mathoth mantiere kar ka. Duoko twak kod rawere auchiel mawuok e mbalariany mopogore pachoka, gimoko bende manosetieko. Wada winjo gi achiel kachiel, sani wagoyo mbaka ni. E kaunti mari bende wabiro mondo mi wakoni matut kotenore kod twak man go sani. Nakelo ni chenro e chal mar fwambo. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisomo kanya kwar mokeo nyaka chisango, aduogo mana sani kama wantiere kae e weche mag mbako romo kod twak mabiro kikidhi mabor. Jina langu ni Priscilla Nzaka and I'm a beneficiary wa scholarship ya NCCK. Wamenisaidia nikaweza kusoma through high school kutoka form 1 all the way hadi form 4. Na kwa hilo ninashukuru sana. Ningependa ku-urge my fellow Kenyans wakaweze kujoin katika hii program ili wakaweze kunufaisha wanafunzi wengi ambao hawana ability ya kujilipia school fees, lakini they are bright. Wanaweza kufanya hivi kwa kutext jina elimu to 29888. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Tindo itikoma na bango tena kirengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimabwana eno bwengenjo mano. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati omundu arumu yakombwa ani mambi nochote bumusani onomu yakombwa nandi mambi ende nochote byamate ani nenkia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mio yetamanyaini. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima. Koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima, ngeso ka ngeso,
chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuogi ng'ama nyalo wuoyogo many network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. RamogiTVLIVE chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajawa. To kure kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko joko kota we imam. Ana miela zipeo onge ng'ama wacho. Wela pomo chandaga. Umechiwa kanino. RamogiTVLIVE. Tumoketo wiya. Makinungo. Ticha Beach ka Ticha Beach sang'wen otieno. Ikrine nyiero ma ok rum. Riwri kodwa itugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Ticha Beach ka Ticha Beach ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama kaneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati. Wada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach saa 1:45 otieno. Kik bai. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwa kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher benity. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke osiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukite kilunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Nyokora moke juango ya ore kinu machiegni wantiere karka chenro se chopo e yamo achiel ka chiel ka koroda koni ni ginto gin gik mage ma waluoni kendo wami peko kinyi makawuono adhi bedo kata e chenro nyinga Cleophas Oluoch
Jagisumo kanya kwar mokio nyaka sango wada mana koni ni nyaka sani wada bage yo machal nade. En twak matimore sikunde. Okorang kanyo ni entiere tat somo kata entiere primary kata ne secondary. Magi gik matimore. Jok moko seluongo gi nyige mopogore opogore. Oganda matindo mantiere sikul donjo e osiep kata winjruok mar osiep. Mondo mi oyud marks mare makare e kinde ma entiere sikul. Gigi timore nang'o nyakora moge jwang' kauna nigi jopuonjre mabende don sitieko somo mantiere sikul wada winjo ne sigana ma opogore ka gigi timore sikunde. Mokwongo japuonj mora ko yudi nitiere osiep gi nyathi sikul onego bed ni oweyo kata tich kata ichunge tich. Gik mage timore en mana arrangement wachne local arrangement. Gigi timore ga nang'o kata gitimore universities wa gitimore TVETs wa gitimore e sikunde mag secondary moko dhi nyaka primary mana mondo mi giyud marks. To ka idagi ngima bedo nade? Ngima bedo matek ahinya ka intiere sikul. Ono dago mbaka kanyo kura moge jwanga mi wenda thuolo mondo mi gimoswe mana mapiyo kaito bang' wadonja twag ne wawinja ne kane oganda to chomo kanye kod gigi duto kama wantiere. Mokonyo kura moge jwang' wenda ntiere ka rwako duto ni machiegni Ramogi TV. Ukinyi makauno cheno mara mbaka oromo uchiwe yo makare donge. Aya kura chaka gibuta ka angi ulde aula ni to iwacha nyingi kama nisome gigino ma itimo sani ponono mano kang mi thuolo mana dakika achiel waduto mondo miang watieki. Nyinga en Wycliffe Oko, nasomo e mbalariany ma Moi, gi sani asetieko to arito ka wanyalo timo graduation kata wuoyo. Koro gi kinde ni an oko lakini kanye kama nayude tiegruok mara. Erokamano ahinya. Otiegore wechego mag fwambo Wycliffe Oko, erokamano ahinya. Kama chielo aro kini machiegni Tifino. An mokwongo adamo sanyi para mogino yawre. An iluonga ni Tifino Gweno. An e country director mar Africa Passion and Art Awards kendo an e jaked ne Ratich Nyiri. Erokamano ahinya kendo kuom thuolo mar biro Ramogi TV telo machielo mondo mabeda ne kod twak achiel kachiel. Pinta oyawre mose nyakora Ramogi jwang' kama entiere manya bedo thuolo ni mokwongo biro Ramogi TV konge kata dala be ni kanye mos gie sane nikech kan twak omakre matek ahinya winya wil machiegni. Erokamano kuom miya thuolo ni mondo awach nyinga. Mokwongo adwa go erokamano ni Royal Media Services e Ramogi TV kaindi gi jata chenro kuom miya thuolo ni. Nyinga Agunda Quinta, ajapuonjre e Mount Kenya University. Sani atimo Bachelor of Science in Medical Laboratory Science. Ane hika mar ariyo. Anya Siaya mawuok Alego Usonga. Amor kachope twak makawuono ni. Erokamano. Erokamano ahinya. Chano wacho yo makare ahinya. Kane pok ibiro neno sigana mar Musa Juma. Kano kele inge jothumbe mano jadala udonge jo Alego Usonga. Joma kwacha ahinya kora Ramogi jwang'. Buko na ben gi talanta mar wer koso en gi were mar weche mag thieth. Erokamano ahinya Rex. Musi oganda luwo kinyi makawuono. Erokamano ahinya Migosi Cleophas. Kume nyinga iluonga ni Rex Omondi Raymond. Aja Siaya mawuok Sidindi. Kuom sani ane mbalariany mar Mount Kenya University Law Campus mayudre Parklands. To kendo aduoko erokamano maduong' ahinya kuom miya thuolo ni endo mar bedo achiel kuom jogo endo madhi twak e twak ma wan go kawuono ni. Erokamano ahinya mano japuonjre mapuonjre bedo wakili. Koro ng'eyo kaka chano weche onyalo penji kanyo penjo ma ipenje court nyoro winjo ni ati mano law koso mano ok law to dhi koro ni mano ok law to mi tiende nang'o. Erokamano kendo machiegni Ramogi TV. Brenda oyawre kendo imosi oganda wa. Oyawre ahinya Cleophas. Kuom nyinga en Brenda Obura, nyanya kach Kabodho. Nasomo e school miluongo ni the Kenya Institute of Mass Communication. Gie sani ana jafwambo kendo media analyst at Real Analytics. Nyakora Ramogi jwang' wantiere ka achiel kachiel gi welo duto kama ntiere Brenda machiegni ahinya Kisumu koro bende ntiere iye kano kwedo gi Kibaji jo Kisumu to koro ne kanye ka jo Siaya wantiere godo ka achiel kachiel. Wada mana chako twak. Akiane ng'ama kawe mokwongo. Nitiere osiep mantiere kind jopuonjre kod nyithi sikul. En gino matimore sikunde. Usewinjo sigana machalo kamagi. To bende ponono osechoponi. Iwacho ni
gin weche machakre mana matin nitiere jathuolo ni Omondi Wuod Ombei wero kanyo kwacho ni sero tek. Sero ne obedo matek nyaka e sikul koso bedo mayot ka gigi bende osebedo kae katimore achiel kachiel. Adana chako kodi Brenda. En gimoro minyalo wacho ni timore kinde sikunde wa mopogore opogore bende siyo sigana machalo kamagi. Sero mantiere sikunde mitimo gi japuonj titimo ne japuonjre. Ingeni ka wawacho kuom adier gima wadwa wuoyo sani ni en gima timore. Ok dang' wawach ni ok en gima timre. En mana ni mondo mi yud jal mowuok oko mondo mi owuoyo i wach ni ema tek. Lakini nitiere kinde moko miyudo ni japuonj nitiere kaka odwaro nyathi sikul mondo mi o achieve 1 2 3. Mangiso ni japuonj sama dwaro nyathi sikul ong'eyo maber ni gimotimo en ataro mar chik. Odwaro ang'o? Nitie gik mathoth ahinya mantiere kar ka. Japuonj nyalo bedo kata nodwaro ibede group discussion. En ang'o matimore e sikul? Samoro nikech ng'eni sikunde gi opogore. Samoro gima otimore Kenya Mas ok timre Mount Kenya University to bende ok otimore UN kata ok otimore TUK kata Moi bende samoro ok ng'ato ni ok otimre kata kotimore Ingeni kaluwore gi twak marwa ma kawuono wawuoyo kuom bedo osiep japuonj e yo moro ma kadwa na wachi koro ingeni e skunde kama wantiere nitiere jopuonje ma dwaro nyithi skul mondo obed kod gi osiep to bende nitiere nyithi sikul ma dwaro jopuonje mondo obed kod gi osiep koro ingeni en two way to be thothne wayudo gania kiwacho ni ji bedo osiepe gi japuonj mondo mi oyud max thoth ji ko wach makamano to pachgi biro ga kuom nyithindo manyiri to kawuono daher mar wacho ni ka en wacho osiep mane kin jopuonj gi nyithi sikul gini en both ways. Inyalo yudo ka nitiere nyathi ma wuoyi matin moyudo madam moro e skul kacha oneno ni mane makoro nyale mane makoro berne kabisa emonyalo neno ko bet go nikech after all ingeni kidhi e moso mbalariany kacha nitiere benefits mo biro godo wakati ma iyudo ni ibedo e achiel kod japuonj nitiere gik moko ma ibro yudo ka dhini maber sama in kanyo lakini gimoro amora ma watimo in the end ingeni nitiere ga gi repercussions mage koro sami timo gigi ing'e maber ni chieng' moro komuomi tineno matek e skul kanyo erokamano ahinya Wycliffe abiro iri iwacho ni itiegri e mbalariany ma Moi sigana ne ochal nade osiep mantiere kind jopuonj manyiri gi machuo duto kama gintiere kaka gima nawacho ma en gimoro ma yo ma nyithi sikul nyalo lere go maber ne jopiny kata ne jonyuol bedo ga matek nikech thothne en gimoro ma kata iyudo ka mondo yo minyanyinyori go e lela miwach ni anto to japuonj ni dwara to samoro yo mineno go japuonj ne sikul kata management ing'eni ji ok par gima chal kamano koro en gima ok tach gima timore en gima adieri koro gini mana kaka Nyaroburo wacho gino bedo ga kama samoro amora ma nyathi sikul obedo osiep japuonjne kata obedo osiep staff member ng'at moro maduong'ne obiro ga gi package moro iluonga ni package koro sama package ubiro to package ni uting'o samoro inyateri out matin samoro max moro be samoro kani jiwori itemo to igo di to ndiga kolokore to nyalokore nyabi moro iloko wiye obedo maber koro bedo max moro monyuol kokalo kuom era ma un goni koro en gima timore to jok manyawuok oko mondo wache malong'o onge nikech kata okenge moketi mondo jok ma gino timore negi e yo moko winjore jok moko dwa nikech inyalo yudo ka japuonj dwaro nyathi sikul to nyathi sikul ok oyie nikech obiro otimore either way inyalo yudo ka en nyathi ma wuoyi kata nyathi ma nyako ponono notimore kamano okenge moketi nitiere ga aparo ni nitie ga riwruoge mopogore opogore nitie ga campus mitu apano ng'e en riwruoge ma ochalo kaka movement mantie e mbalariany karibu tema Kenya kaendi apani ok Kenya kende iyudo ko okenge moketi samoro bedo matek nikech nyaki kali okang' mokwongo mar ariyo mar adek mondo ine ka kichopo michopne ne trend sikul kata jok mowinjore jok moket kanyo mowinjore ugo report kata chiw report machal kamano koro en gima timore lakini fwenye ok yot en gima timore Quinta ochal nade sigana ma isewinjo nyabedo ni gipogore kuonde mopogore opogore iparona kanyo ne kawacho skul ma Brenda osome osepana kar kawacho ni be
Kenya Mas. Ni mano kama. Deno nyakime. Deno nyakaketi. The Kenya Institute of Mass Communication. Gima sigana mamoi be nya biro ni maik mopogore kata kuonde tiegruok mamoko. En sigana misewinjo ni enya wacha dier ni entie. Ni gima timore. Aero kamano kuom miya thuolo ni kendo. Awacho ni mae gima en gima timore kendo en gima dak wawuondre ni onge. To hera gi japuonj nikech mondo omi marks onya bet gima ber to kendo en gima rach. In kaka japuonjre mabet osiep japuonj ibo tieko ti marks momi go ingeno gin meki tibo tieko ti dhi yud tich dhi kar tich. Kuom in to you it is a benefit en gima yudo kokonyi bi yudo tich tiyudo ni tinde mondo jo yud tich en gimoro ma okiot kabisa. Koro kaka japuonjre onya neno ni gino ber nikech dhi konye tieko piyo ka jowadgi manoparo ma pod ne gin go koso graduate pod bet e school ento setieko to dhi yudo tich. To beda ka wach ni gini ber nikech nyathino kose yudo tich bi koro odhi a field of work makoro tie ibo yudo ni kirango gimiluongo ni competency in the field of work kakitiyo iyudo ka nyakono kata ng'ama neno siep japuonj no marks mano yudo ka ok gin mek adieri. Awach ne daktari ibo yudo ka results mo ogolo e lab ok gin gik madieri to gibiro hinyo jopiny. Koro hera gi japuonj nikech marks ni ok anya wacho ne en gima ber to kanya wacho ne en gima rach nikech yudo ka japuonjre en odhi yudo benefit. To gino be biro kaka ne oko wacho ubiro gi package. Kin japuonjre tin osiep japuonj ko biro e class okochuno kata nyaki dhi class. Beta kanyo ina lazy kata classes go kidhi tieka ni exam ing'e ni ko biro ni tadhi yudo mong'ere. Koro hera gi japuonj nikech marks ni en gima dier to en gima endelea kata e high school piny kocha kata e primary en gima timre kuonde duto te. Emane gima nyawacho. Ero kama na inya Rex in gi lek mar timo weche gi mag chike kende rango gi gin gik mopogore kende no ka nyaka sani oganda ni kod riyo mar dwaro somo kendo mar yudo yo makare. Tido ka miriambo donjo karka hera ma onya bedo mar adier kata mok mar adier poko fwenyo kata ka jok madonjo hera nikech marks gi jiwa kendo ginyuomore kata gidhi e keny. Mano bende nitiere sigana mopogore mabro yudo thuolo mar mondo mi walose. To sani kakirange bende ni gimoro matimore bise winje to sigana miwinjo gi joma chuo bende ni eyeka. Gima nyalo wacho en ni twak ma kawuono ni obire sama long ahinya nikech mbalariany mathoth chano timo penj dwe mar 4 moko be ang'e nosechako. To gima nyalo wacho en ni hera ma onego bednu bedo e kind japuonj gi japuonjre onego bednu en hera mar somo kende. Ok onego bednu obedo hera mawuok e somo to chope ng'ango cha. Aparo ni mane gima wawacho sani. To ka japuonj nyalo dok piny ma donj e hera mar ng'ango gi japuonjre mopuonjo, iyudo kamano duoko piny nyadhi makata japuonjre no miye seche moko. Nikech gidhi duogo to gibedo e level achiel. Nikech japuonjre dhi wacho ni at the end of it all wan e hera kendo wanie osiep gi japuonjni. Onge tiende mar mondo mi abed kose atim gik modwaro to kawatimo penj to adhi yuda marks nikech nitie kaka wang'ere kuma jikia. Omiyo en gima nitie e skunde wa mathoth to kendo onge mana e mbalariany kende. En nyaka e skunde primary to en nyaka e skunde secondary. Iyudo ka nitie jopuonje moko ma bende pod tindo wuok e graduation wuok e mbalariany to donjo e job market pod gitindo rembgi pod liet ka gineno nyadendi e class kacha wiye wuok e gima no dhi puonjo cha to neno ni aneno gima anyalo luongo gi dho ngere ni a potential wife. Iyudo ka riwruok no endo mabede kind japuonj chako wilore. Japuonj chako wuok gima no puonjo to o change the conversation. Obedo oduoke korka hera. To nikech japuonjre ma japuonjni be ipenjori ni kachako wacho gini endi be ji dhi yie koda
kosadhi report e kanyo. Wach ni endi en wach marach ahinya kendo mang'ol maduong' ahinya ka japuonj nyalo bedo gi hera mopogre gi hera mar somo kod japuonjre mopuonjo. Mano gima nyalo wacho. Erokamano ahinya. To bende mipenjo sano bende en gimoro ma jopuonjre gi orwako kata dipo ni ohero. Bende samoro nyathi bende ka nikech nyathi mantiere sekondar kata ka obede sekondar to kar kanyo ka idhi puonjo. Nyathi mantiere e skul kata ok diwach ni en ng'ama oseromo bedo e keny kata minyalo wacho neno wife material kanyo. To koro kama gintiere idonjo kacha idhi puonjo to idhi wife material. Tefena gichopo giwuok e sikul gibiro kacha gin kodu giwuok e mbalariany mopogore opogore kama gintiere. Ochal nade nikech magi nyabedo ni gin jok moko ma osebedo godo kata e sikul gin jok monego riwruoge mopogore opogore mana kuom ranyisi. Ochalo nade koka kori ka itemo pimo ngima mar japuonjre manie osiep kod japuonj to gima gidwaro kacha mana max en onego mana to wacho ni ero en di monyolo mokwongo Cleophas nitiere weche ariyo kae. Wach mokwongo en moro mani nyako ema dwaro mondo yud maksi koro dhi ir japuonj. To mar ariyo nitiere moro mar japuonj ema dwaro nyako. Koro an adwa wuoye mar ariyo no. Koro mar ariyo no wach ni en ema ji okia ahinya lakini nyiri hinyore oko kae. Inyalo yudo ni situation moro ma nyako koro otuone kata results. Ting'eni wach ni we awuoye kor university koni. Koro ing'eni nitiere gimiluongo ni desperation. Koro samoro nyako nitie desperate mondo yud degree. Koro inyalo yudo ni lecturer japuonj yani otame ni koki miya gima dwaro ni to ok dhi yudo nini. Koro ing'eni mano yudo ka nyako nitiere tight spot ma nyaka odhi otim gima lecturer no dwaro. Koro mano e gima timore on the dark side koni ing'eyo. Koro mano e gima iluongo ni desperation. Kaso mar ariyo en luoro. Gima timo gigi nyiri oluoro kokae. Gimomiyo wacho ni nyiri oluor en ni inyalo yudo a situation moro ma koro oseluongi office. Koro koseluongi office koro japuonj oketi kanyo nyisi ni koro odwaro gini. Koro kaka in kaka in nyathi school onge kaka dangi tamri japuonj. Ng'eyo mano nyalo kelo cases mang'eny. Kasto kata koro kochungu e court eritero japuonj court ni koro japuonj ni omulaye. Koro japuonj dhi penji penja achiel ni wachane no kaka ni kwera no e office kacha. Ni nyisa ni no hapana kose ni nyisa ni no we au kadwa. Ing'eni koro mago manegi makoro kelo confusion. Nikech mokwongo nyiri gin desperate. Giyudo gima gidwaro. Nikech giluoro rem kata samoro gin focus sana gi weche degree, weche certificate, weche yudo A. Koro amomiyo mano e samore ma japuonj nyalo kawo advantage nikech ong'eni ka timo nyathini orem to nyako miya gino mondo kik orem. Koro mano e dark side manyalo wuoye. En ang'o ma timore ma nitiere ga classes moko mane wacho ni gin life skills. Mane wacho ni kiwacho no to beda no. Weche gi nolokore nade? Nolokore nade? Mowacho ni kipuonjo nyathi ma dichuo ti wacho ni ibed assertive. Ma kiwacho yes to yes. Kowacho no to no. Weche gi nodhi kanye molal. Mowacho ni nyathi ma nyako nigi luor. En luoro mokwongo lernwa kar ka gimiwacho. En fear koso respect. En ang'o mantie ka momiyo japuonj ni? Japuonj moluonge staff room. An gima nyalo wacho ni en fear. Nikech mondo itamri atama kaka nyathi school kuom japuonj timo ni gini mano luoro. Ing'eyo ok en respect mano luoro. Debed respect ditamuri tiwuogi. Nikech mani respect kendi respect japuonj. Ing'eyo. Koro mani gima nyalo wacho. Kasto mar ariyo like ere kaka wach gini mondo kik wuog marach. Cleo. Olal. Penja na ok adwa chwanyo ji. Aya, ang'o duok kanyo ne Tifina. Ang'o lerno mathoth gimoda wacho maporo da giwuok. Luoro ni lal kanye. Nikech wacho ni kanye kama entiere kendo mano kodonjo iyudo ka koro japuonj kata gi japuonjre
donjo e weche ma Rex wacho ka ni osiep ma chopo nyaka e ng'ango. Koro gichopo kumoro ma yudo ka japuonj nindo gi japuonjre e kinde ma gintie kamano migite mang'o mondo mi Max obi to bende yudo ka Wycliffe osewacho ni ero giminyuolo ka ne jadi nyuolo kata ng'ama onego bed ni yudo pass ero chopo first class to wiye ni nono. Gino timore Brenda, luor ni akanye koth chako go jogi kama chalo joma chuo gi jok manyiri duto. Ing'eni kalure gi society modake sani en gima ong'ere once ng'ato nitiere e ong'ala mamalo mohewi nitiere kaka ing'iye. For example, an Brenda owach ni nitiere japuonj ma nitiere kaka osebedo kong'iya to pache oseparo ne kuma chielo ma an pacha onge. Koro wach ni japuonj ni obiro to o approacha to nyisa ni Brenda aneno kama but anyway they are always not direct. Nitiere the way they lure you into bedo e achiel kodgi. Koro wawach ni onyisi to ibe ine school ka ing'eni ma japuonj ma bro puonja pile ka pile. Omiyo wacho ga ni wan kaka nyithindo manyiri we are so vulnerable. To bende bedo ni in nyathi ma nyako ma ok nyal chung ma wach ni kose wacho ni en no awinjo ka tinde giwacho ni ka nyako nyisi ni no mano tiende ni yes. Koro akeni ko nyisi ni yes to tiende ni no ama akia kaka tinde gikawe. Awacho ga ni nyathi ma nyako onegi bed ngama stand up for herself. Koro wach ni japuonj ni obiro isani odwara osiep to wachna ni atamora wachne ni ing'eni nitiere gik moko ma biro gi tamruok momi yudo ka thoth nyithindo manyiri timo gigi nikech kaka dang gi tim onge japuonj obiro iri to ma japuonj ma puonji pile like kwang'iyo e mbalariany japuonj ma determine kidhi graduate kata kidhi graduate japuonj nyalo bukre abuka to wacho ni Max onge kata no kitimo kat lakini ing'e gi e pachi ni gini to natimo wach ni japuonj ni onyisi ni dwari itamori ma in kori ke kode ma wach kata ni go ahead mi dhi report ing'e ni kindi gi japuonj ni ok dhi bet maber koro kiseneno ko timne ng'ata achiel kama mae gima kelo gima waluongo ni fear luoro ni biro from experience ineno gimo timne wadu ng'ani notimo kama at the end notamore japuonj to at the end gimo timore ne oko graduate to ng'ama no yiene japuonj ni inena nena ka ngima ne dhi maber samoro bi nyalo yudo kata ni iketo ni aketa allegations moko ka in e class kanyo mabe ok donji omi yudo ka koro thoth nyithindo manyiri neno ni janyuolna ochulo fee mondo mi abi asom kadok dala maonge grades molo kiae anyuola ma baba uger kaka obura kamach ipara ni adwa dok dala to pesa baba osechulo to adwa dok ne ni ati aonge grade to kaka dwa dhi pimone ni aonge grade nikech japuonj no kwayo osiep tatamora tek ing'eni sechego be koro ibedo confused ipenjori ni to koro atim nang'o. These are some of the things mamiyo nyithindo manyiri donjo e weche ing'eni kaka nyathi ma wuoyi nyithindo ma wuoyi wacho ga ni they can always take care of themselves ing'eni nyathi ma wuoyi koyudo miyo moro madware ok nyal chuno nyathi ma wuoyi timo gimoro moko dwa timo mana koyie to be on the other side nitiere nyiri moko mabe neno ni after all gima ji obiro yudo e university is just the grades awinjo ka ji wacho ni university en harambe then tunasonga koro neno ni let me just do it because at the end of the day everyone wants to graduate koro odonje wechegi lakini an kama pod asisitiza onego bedni nitiere yo moro minyalo kony godo nyithindo manyiri ma ka iseng'iso japuonj ni no to tamore onego bedni nitiere setup moro e mbalariany mamiyo japuonj kisetamre there is no way monyalo tampa gi marks ni mora e school but kapo ni pod dhi mana mbele kamano nyithindo manyiri kod macho pod bro bedo mana gi tich matek e school ero kamano ahinya weche marks gin gik moko ma tek mula ahinya mbalariany ma Moi kan noselose tinde ji yudo duoko yo makare sani wan maber ok wan marach to kinde mang'e duoko mano Wycliffe nitiere janeno moro ka nikech twak mwalose samoro japuonj nene okang' oluong nyinge wamiye nying ni Nancy wacho ni an osekwayo osiep to natamora to nakale achiedh nade mapek to odhi nyime kowacho ni I've struggled with my graduation because of that mano timore nikech okwaye odagi odhi mbele idwa ni graduate gi gionge ochala di kinde magigi timore ka ng'ato mi marks mok mari tin men gi paper don't take internal examiner gi external examiner okay apply for remark
kata kose none kendo gi japuonj magoro opogore gi ma dwaro jama cha osiep kata madwari osiep kata mimbi seneno kigombo to ero sedagi to koro wacho ni koro Wycliffe ka in koro nyaka nyowi Max moki wiye kaka koro idhi nyime. Ineno Cleophas, gima timore niya, kaka nawacho mokwongo. Mondo iluwo kenge gi michope gine michope kaka idwaro no dhi bedo matek nikech samoro iwacho ni japuonj ni dwara kamata tamora koro aluwo yo moro adhi dhir head of department adhi dhir dean adhi dhir ng'ane ibro neno mokwongo ibro ndiko emails ibro book appointments maka chieng'no chopo tiyudo ka graduation list mar 5 kata mar 4 oseredhi to in nyingi onge. Koro gima timore luoro ma iwacho kani luoro ni bedo nikech king'iyo kuonde tiegruok kata mbalariany iyudo ka lecturers kata jopuonj nigi teko kabisa e chiwo maksi nikech kopogore gi primary ma bang'e no iwacho ni to KCPE tinde ndalo cha ne KCPE to anga neni kanye okidhi bedo neke mantie an weri koda iwinjo okidhi bedo koda to mang'e maber ni kidhi graduate card no komake owacho ni kat ni yudo nono to adieri ni yudo nono nikech ene mong'eyo ene lecturer kopo department obento wacho ni adieri gin to na nono ten nono ne ten nono maonge gimore iye to iting'e maber ni gini nokanyano nikech nasome koro teko ma jopuonj nigo e kuonde tiegruok gi mbalariany iyudo ka ni malo gimomiyo luoro ni bedo omiyo kenge midwaro ma mondo ilu mondo ichope mondo ing'e yo mar atichi iyudogo dhi bedo matek ibiro kawo kinde ibiro kawo dweche inyalo kawo kata higni jok moko goga nduro erokamano Tifena nigi oro modamedo wiye kanyo kapok adhi kuom jomoko manoko iseparo gimira wacho gima do wacho tarach oracho kober gini ni mokonzo gi timbre kasi inyalo yudo ni gimomiyo kwanza jiluor onge power nyiri onge power e universities kata wachni kata primary kata high school onge kata gimomiyo inyalo yudo ni ka gini an matim na donge ta aluor ere kaka dang' adhi anyis nyako wadwa gini ing'eyo dang' opar nade kasto mar ariyo ere kaka dang' aweri gi japuonj ing'eni kwanza mokwongo kaka omi japuonji power mang'eny onge kaka dang' watim nade yang'eyo gini gi kizungu wache amalere okay wakia kaka kaka wanyalo pathways japuonjni nikech japuonjni oseketi makoro saka makoro kitamori to koro nyisi ni ane kokinyal nini gini kokinyal miya gini kare idhi rempenj kata kitamori ok idhi graduate kaso katieko kodi tachako rie lecturer moro dhi timoni kaka odwaro koro kitamori gigi te ing'eni mano koro isewang'o iye nikech itamori mokwongo ni tamori koro kichak iduogo iye obro nyisi ni otiyo kodi ochako rie lecturer moro no chak tiyo godi ochako rie lecturer moro ing'eyo koro chalo ka en gima en chode ma okinyal tambri kaso an gima inyo sana kaka wan nyiri and ling but an gima wacho gani the moment ni isego mpaka idhi nyiso nyako wadu ni ing'eni an gini timore naga kama to nyako no be samoro ginembe timore ne koro kisedhi nyise bro dhi adhia kamano makoro bed kaka group the moment usebedo group to ubro bedo gi duol koro ing'eni kusechako keto strike ing'eni strike en gima risky sana e universities the moment nuseketo strike koro ji bro chako penjore to jopuonji gi timore nade gi nyithindo kasto yudo gima chalo ka proof ma japuonj ni timonu kamai mane kaka unyalo golo japuonj ni e school otherwise to gini ok dhi rumo ka sen baka moro ma timore pile ma onge nyako mosechung' mowacho ni gini timore naga kamae nyiri oluor to king'eyo bende iseyudo kata jok moko ma ing'e ni ng'ane to ni osiep machalo kama to un kaka osiepege ukonyo gi machal nade koso ok giwinj ga wach iwacho ng'ani nyako mane osiep kata mane hera kone gimopogore tek
Kikore ne owe nyawacho ni ijasike. Bejo kwa kama gini go e class. Mokwongo mano okera, mano kanyal wacho ni en hera, nikech gimichuni ok en hera. Nikech mano chuni, mano gimidwaro. Ing'e ni ka en gimidwaro iwacho ni an japuonj ni tahero. Mano to gima inyalo elewa. Ing'e mano gima ni koro idhi ne grades. Mabe nyaro japuonjo ko eri do. Mano be pod ni. Mano wach ni koro nyako modhi adhia ni wach grades. Ing'e ni koro mano en chalo kaka ohala, kaka wadwa ni oketo ni en package. Lakini nitiere moro michuni godo, mane gima watemo differentiate. Ero kamana nyakwinta te gimida medo bia kanyo kapok adhier akanya Kisumu Millicent Adhiambo ka wekore angwa yude kinde mabiro mbele kanyo. Adwa medo niya gima wanyalo wacho e wach ni to like the conclusion of it all en ni most ladies fear the repercussions. Gik mabiro kisetamri ang'o madhi timre after kasetamra. Kitamri mokwongo okibi graduate. Kidonje school 2019 inya bete school bibet joma ni biro go tiekin podirito. Ting'eni kini ka indio ripobe ni tieko tidhi manyo tich. You have other things to attend to. Nitie gik midwa timo gi ngimani. Koro ji oluor the repercussions of saying no. They can say no, yes, ginyalo chung' to giwach ni an to kadwa, lakini koro kasewacho no kasto ang'o madhi timore. Mane gima ji oluor, mane gima nadame. Onge kaka inyalo med gimoro e wiye kanyo mondo inene isudo nyime kata mokalo kata kisewacho no to idhi nyime kata gima chielo mopogore koso kanyo kende manitiere gin repercussions machal nade mapono ne jogi oluor. Repercussions nyalo bet gik moko kaka wawacha sani gimwagoyoni koso marks no. Inya bet e school for a very long time nikech nitamri japuonj ni odwari osiep titamori. Kisetamori japuonj ni iyudo ka en lecturer kende who is taking you through that unit. Unit no iyudo ka lecturer ni kende e school te en mopuonjo unit ni. Onge any other way minyalo kalogo mondo iyud marks kopogre gi lecturer achiel. Mano one of the repercussions. Inya bet e school for a very long time. Repercussion moro mar koso wacho no nyalo bet ni in kaka nyako kisewacho no japuonj kobiro e class odhi chako treat nadi. Nisewacho ne no obiro to koro osiko jari. Nitie gimiluongo ni self esteem. Kobire class onyalo miyo your self esteem bet lowered. Kiwach kitingo badi kata kidwa duoko penjo to okoyieri. Koro yudo ka somo ni school your life gets so rough with the teacher. Magima nyiri mang'eny tamore nikech giluor gik machal kamano ni dhi timore negi. Rokomana nya Rex ndimo ida jiwo weche mag luoro madonjo karka gigo mabiro bang' ka weruok ni osechopo kare. Kisumu ikore kusopodi mano Millicent podi Rex mana kida pito karakanya dakika achiel muduoni kato bang'e ka yueyo ka waduogo ang'waranga network matimore counties. Erokamano ahinya Cleophas. Kapok wakawo yueyo, anyalo medo gimore ewi gima Tiffany osewacho ka. Luoro ma wawuoye ni. Luoro ni biro mostly nikech self-esteem. Iyudo ka nyidendi ema ndalo mang'eny kalo e chandruok mar hera gi jopuonjni. To kaka nosewach ni gini biro gi package. To ok ni nyidendi duto ma package ni biro negi gitamore. Nitie moko mabe wacho ni ka en ni adhi kalo kendo ok adhi bede class mora mora. Ting'ene school kacha ji dwaro mna ng'ama appear on top of the list. Akalo koso kakalo. Idwaro distinction, idwaro pass, idwaro fail. To ka en package mabiro gi distinction, then nitie nyidendi mawacho ni wadhi adhiya nikech ok adhi dhi class tadhi kalo tiyudo ka nitie jomoko mabe mede obiro nyaka gi package mar pesa. Koro iyudo ka en gi self life. Yani ni lera school kacha mbalarian kacha iwotho mna ka boss class be okibi tikalo. Make gi kanyo. Awaduogo nyakoro mo jong mondo wapenja ni jok makalo ga kala to bi class giyudo giwuok mana oko en onge ga to max to yudo. Wakaw yueyo masani ka waduogo kod watemisi bedo kioronwa chenro pod en mar mbaka romo kik idhi mabor. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber? Waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre bende odonje chenro mopogore opogore kaka tuke. Wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo, japuonjre tieko somo ka en gi lony mamalo mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences
kama kepo mar dwe mar adek higa mar 2024 dhi nyime. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Are you ready to turn your Skizzer-tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skizzer-tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizzer-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizzer Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizzer-tune, Skizzer Chapa. Terms and conditions apply. Peperusha Avieta na Shabiki.com. Boss, ili dream yako kuwa pilot na kuomoka bado uko nayo? Bas, ingia pale Shabiki.com. Peperusha Avieta na minimum stake ya 10 bob peke yake. Na ukiget the highest odd, yani multiplier of the week, tunakujenga na 250,000 mara hiyo. Alafu, number 2 na number 3 wana win 75k na 37k kila mtu. Usitense. Tunakupa up to 10,000 bob ukiwa among the top 100. At Shabiki.com, hakuna kulose. Minadai wote twenda hivi. Peperusha Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo na namba yako ya simu. Nakusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Miyo makwedo paro ma okare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adiera mango. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni anabro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiriwri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Minolep mara en nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi, mana Ramogi TV. Yud thuolo mar ng'eyo, mor, yie, kod thum mar pako Nyasaye. Bedo gi yie motegno, kendo bedo gi mor kod kwe odiochieng' Jumapil.
wakelo ni wende Nyasaye kod jower wende Nyasaye. Nyithindo bende nyiso hera magin godo ni Nyasaye. Sigendni kod wach Nyasaye mamulo chuny ji. Nitie seche moko roda ma ok inyal lemo, tinyalo bedo gi wach adi achiel minyiso Nyasaye. Injili kalo. Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi. Wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ni luongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru otho e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama anyawana adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo kor go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111 Ngeso ka Ngeso saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogi Night chenro makelo ni luwo benga luwo rumba kaachiel gi ajawa. To kure kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko jokokota we imam. Ana miela zipeya onge ng'ama wacho. Wela pomo chandaga. Umechiwa kanindo. Ramogi Night. Tumoketo wiya. Makinungo. Ticha Beach ka Ticha Beach saa 4 otieno. Aya, nekoro moge juangen moro ne pudikete karka chenro mar mbako romo. Wan tiyo kang machalo kode ni warito mondo wachop jauchiel mondo mi koro waponga chuth. Wacho ni duol machielo bende mar japuonj kata jal mosetemo tiegore to chal ganade gigi duto kata mosetemo tiego ji mopogore nyakoro moge juang ka uno ntiere karka mar mondo mwagwane sigana machalo kama to sani nitiere ote moko madasomo pat janeno kama intie akawa ne ote mane Facebook X kachiel koda ka mbimaro mar YouTube wantiere kanya achiel kachiel sana wanyayudane ote mago mag Facebook achiel kachiel ero umbe ote man ka musomgi nawacho ni Cleophas gini en adier osiepa anyalo paro diere mana ne sikul gino ne timrenwa pare Kevin Arucho erokamano ahinya notimorunu nade dipo ni en mano eri koso ni ero japuonj Poliva wacho ni daka ne jo Kisumu Day ka bwana koso gin gionge Kisumu Day be gino timre debed ni gimbe gin osiep Polika pero kamano kuom ote mari aya Sharon Onyango ni gini to podi at the moment you are done with your school actually studies kila mtu anaenda kwake mission accomplished acha maana kako temore Boniface Woodjen ajo Cleophas wono biro lawi ala 1 hour we kuru kenyo wan kaka jopuonje koro wacha niero wano lawre gi jopuonje wano kwa lawre gi jopuonje ogao bena mae kama de wabede gi wach mano kama ntie ka gigi gin gik matimore zaidi both for men and for women university students and ne asero japuonji o en kacha matek kendo ma serious erokamano ahinya mago timore sikunde machielo kwadhiro kanyo jakinyalo mori wacho ni anaseneno gi mang'eny but an pok ne abedo victim but at form 1 japuonjwa moro ne dwa ras wacho ni Maja was just a monster targeting young girls wacho ni nonyalo keto ni marks moko ma ok ni kare mondo idhi complain for him to corner you in the staff room. Then imagine he had to put time for any complaints concerning marks to late in the evening, cast staffs or say.
but nadhi adonjo ne ir Prince nowacho nade. I was so innocent. Japuonj ni ema nogolo chunya e Agric. He stopped and later got a transfer. But sani Maxi otimo newa e mbalariany. Victim gin ga children late by kilometers. Mano late by far. Erokamana ahinya. George Abraham wacho ni ang'eyo mang'eny. Ng'ama dichuo temibedie gi besti moro ma en chodoro lawyer, chodororo obila lecturer, thank me later. Magi jok madwa ni osiepe bende donje nakwaro moga juang gi chal nade kamano e chal mar wach kama gintiere. Notemo mana rango nyakoro moga juang ni kama gintiere kanyo to gintiere ukenge mage. Adana adonje ka kendo alos kod Wilson Ochuka arwaki ni machiegni. Ma en tielo mar ariyo dan mondo onye na paro mopogore opogore. Onje pa rowere gintiere mbalariany gintiere kuonde mopogore opogore. Nyaka sani ibedo osiep lecturer, ibedo osiep japuonj mondo mi yud marks. Gigi timore e mbalariany sekondar kuonde mopogore opogore. Adieri mar wach ni kanye e gigi duto ka irango. Erokamano maduong' ahinya Cleo kuom thuoloni mimiwa mondo watwak e wachni. Adieri makende ni weche gitimore, especially tertiary institutions and higher institutions of learning, yani kuonde tiegruok mamalo gi mbalariany. Inyalo yudo ka japuonj manyocha kotieko tiegruok mare to yudori situation makoro ipuonjo jok ma yudhe. Inyalo yudo ka ipuonjo jok ma ok yomba ahinya e higa. Tiende ni in kaka japuonj, jogi neni kaka japuonj to at the same time ok gineni kaka japuonj, gineni kaka mbasgi. Koro maa nyalo kelo chach ni moro. Sama i-deliver content, kata sama ipuonjo, inyalo po ka nitiere ng'ato kata japuonjre moro ma en kar mondo winj puonj mipuonjono, en ochika chika wang'e kuomi tir. Omiyi bagni kaka japuonj. To bang' mano ineno ka gini en gima koro dhi adhiya mbele kamano. Lakini tiegruok ma ipuonji oko kucho kata tiegruok mar puonj, nitiere gik moko ma be ipuonji mopogore gi pedagogy kata yo kaka owinjo bed ni ipuonjo. Child protection laws ni kanyo. Koro in kaka japuonj yudo ka mago gik magayi idok chien matin. To kata itemo mondo gigi ogayi, force cha be pod ni koni. Koro yudo ka ok en gima yot ahinya ne jopuonj seche moko. Lakini kisebedo ng'ama duong' to koro pachi kanyo to nyaka ing'e ni ang'o mokeli kanyo, to ang'o mwinjo bed ni timo, to koro itime atima maber. Koro kaduoki gigo to nitie. Erokamano ahinya. Ote moro donjo kuom jalno ni the MC Jobu. Wacho ni en moro makende ka in nyathi sekondar ma pod tin. To ja degree ma japuonj chem gi physics ukwayo osiep. Be inyalo tamri? Mano penjo mantiere ka. Brenda, penjo ni asomo ni karka kachel koda ka ji mamoko ma pod ntiere karka. Japuonj chem gi physics ukwayo ang'o? Osiep. Kendo koro kosekwayo osiep wacho ni ka in jambalariany pod imanyo degree. To dokta kata profesa moro dwari osiep. Awacho kanyo donge en moro makende. En gima mit kabisa ka ng'ama oseloso dwari. Hera en gima mit. Kendo hera oko yiero. Hera mako ja klas 2 gi ja degree. Hera nyalo riwo pastor mogik no kasome yamo. Otemo wacho ni hera riwo pastor gi jaketho. Mano bende gik mantie kar kanyo. Kata mano ote moro kati mbui mar Facebook. Gima chalo kama moro mantie ka gigi timore kendo nyamiyo ka ng'ato wacho ni oyo ka Brenda nigo osiep gi japuonj cha. Abiro anyalo manyo japuonj machielo cha abedo kama chalo kama. Ing'eni lure kaka dhano wadongo kuonde mopogore opogore. Alafu kaka waparo gi kaka waneno gik moko, the way we view things opogore. Koro kaka wacho ni ka omanyi gi ng'at moro mantiere higher class moingo mari ten gima ber. Ing'eni lure for example kaka an
let me speak on my behalf. Kaka an owach ni an e high school to ngama ja degree no obiro manya. Ingeni bro bedo matek nikech by the time I'm in high school my brain hasn't developed that much. Koro kata kaka wabroga reason gi ngani. Ingeni bedo matek. Ntiere ng'at manyalo ng'iyo the positive side of it. Iwacho ni ng'ani dongo dwara to en ng'ama nigi pesa, onyalo timona gimoro amora madwaro. To kapok itimo mano, penjri niya, okalo nyiri adi kokochopo iri. To en gi lengo mane momiyo in emoneni momiyo oyiere. Oda medi max. Dong itie kache koro ida wuok e dimi yodo cha. Ingeni ka in high school. Medo ng'ato max e high school I think is the worst thing ma japuonj nyalo timo. Nikech chemistry kokiwinji, koko donjni, oko donj ba. Katitim manango. Omedia meda mak internal ka chopo mok. Kachopo mok tiyo gigi nono. I-drop ma ng'ato nena nyathini, nitiere kaka nyisi time. Ingeni ber ka ng'ato kaka wawach ni college or university. Okay, gimoro mudhi timone, joma timone, I'm sorry for you guys, I'm very sorry. But kagin internal, ing'e ni mae kaende hadi mwisho. Anang'e ni distinction mimi nimepata. Lakini penjrie niya. Sa onego ibed ng'ama riek. Sama iseyudo ng'at makonyi. Ng'ato ing'eni dhimi distinction. My friend, jitume mondo imbe i-defend gimimini. Okni in koro osemi gini iduogi relax. Jitume makata ka ng'ato ponono ni dwa wacho ni Brenda ni eni miega grades nono. To chako duogo bet piny to wacho ni kuom adier temo to temoga, osomoga, anajituma, oduoko penjo e class, like otimo everything. And then there is something ma timore school, of which is disadvantageous to some people. Iyudo ni nitiere jomoko ma okay, akia kaka danga kete yo maber, but let me try. Nitiere jomoko ma iyudo ni jopuonje like ohera. Not like nitiere gimoro e kindgi. Nitiere nyithindo moko ma they're just loved. Of which koro claims diga ni kia japuonj mane dware japuonj. But indeed if you look at things deep down, you find there is nothing. Ingeni mondo mi be chopo kang ma japuonj like ohera. They just like you, they don't love you. Nyiso ni nitiere kaka ijituma. Tingeni ko chak wach weche makamagi kuom ng'ato, like ne an gi osiepa moro mane iwacho gik makamano kuome. Koro nowacho ni donge an muketho nyinga ni japuonj makama watimorego kama. To onge gima timo kode. Now, let me justify the statement that you're saying by doing whatever you are saying that I'm doing. Mondo mi koro owe bednu spread rumors, bednu spread adier. Aya, no max. Aya, wabo manye ka kendo. Ntie ote wo ko modur Veronica wacho ni Clewa woro wacha sexually transmitted grades. To apenjo ni bende gi ntiere board marango weche gi e sikunde. As a school, ang'o magitimo kaka okenge magiseketo to stop such behavior. Kose sikunde ka achiel gi government oling to gik machal kamagi timore ma gik mantiere karka. Penjo ni adani wapoge dere yang warang kaka Tifina duoke kato pat machielo wiki angi duoka ne kama dong karkanyo. Gigi ntie sani kin ratich jomanyiri kendo kama gintiere kone mopogore. Bende paro ntie kumoro makata osiepe no dhi ogoyo report moro ni oluonga staff room ka taluor an gi paro machalo kamano kadwa weche gi majapuonj ni dwaro. Mano opogore gimoro miwacho ni idhir japuonj mondo mi obedo osiepi mondo mi omedi max mopogore. Mokwongo ka in high school, ingeni high school chon ka nintiere gi situation machalo kamano, ninyisiga ni idhi ir japuonj manyako. Dhi nyise ni japuonj ni tima kama to an ok adwar. Koro kise dhi nyiso japuonj manyako kamano, en modhi elewa situation kendo en modhi tero wach no mbele. Ingeni en kotero wach no mbele ti idhi ne kaka idhi solve gino. Koro mano gima nyalo wacho. Gitude kod jopuonje wetegi machiegni kodgi. Manyiri. Rem tiere yo sirkal koso ten sikunde manyamiyo gik makamagi pod nyayore kendo wang'e maber ni jok ma graduate ka wuok gi gino ma Veronica kani Mombasa owacho kaka ni gin sexually transmitted grades
gin grades malure ni inindo gi japuonj moro, japuonj ero miyi gik mopogore opogore mantiere ka, ma gik matimore e mbalariany, kigolo jogo ma ok nigi lony makare mondo mi gitele migepe mopogore opogore. Gima nyalo wacho ne Cleophas en ni mana kaka mibadhi, gini chalo mibadhi nikech otimore ga e tok tent. Ok en gimoro mitimo ayanga ni akuwa wuok oko watime e rudhi nene. En gimitimo ka ji ok ong'e, en gimitimo mopondo. Koro bodies temo keti, telo moro amora moketi, apise temo keti ma mochung' ne kedo ne ratich jopuonjre. Thothne yudo ka onge gi teko cha. Entiere ndio, to onge gi teko. Kech sikunde ahinya mbalariany gintiere. Nasewacho ni kaka mbalariany ma Kenya ka ibro yudo movement moro ni campus me too. Koro gintiere ndio, to gionge ga teko cha. Idhi yudo kendo ni kidhie kaka mbalariany ma Moi, idhi yudo kiwuotho, kitemo wuotho e street kata kitemo wuotho, idhi yudo kuonde mondiki okenge minyakawo, steps mi follow. In any case ni right ni obeda otimore nade? Ode, orochi. Koro ntiere gin steps malara par. Koro kitemo ng'iyo gini en gimoro mantiere to onge teko. Entiere to onge teko. Kare Moi usebedo gi lony, tiyo nyaka gi steps. Tiyo nyaka gi steps e bath ndara, gik monego bed ni timo opogore opogore. Quinta Agunda, nitie janeno kaluongo ni Frederick Barak, wacho ni oyawre Cleo. Mosna youth mago youth wetena, and Fred kawuok Just, mano Jaramogi Odinga University of Science and Technology. Gisego mobira ini chenro ero kamano. Fred Obomanyi chemori bie kipindi ka koro watwaga achiel kod jowetegi mantiere Just kanyo. Osiep mai kind japuonj gi japuonjre en gima timore maonge wuondruok. To gini ok en gima kare ahinya ne jopuonjre. Nikech onyalo kelo incompetency a field of work, early pregnancy, STIs, gini nyalo kelo. Koro en gima onego many kaka itieko, kendo onego kawo okang' mager ne jogi. Bende jopuonjre manyiri kata gi machuo nigi paro mopogore ni gima donje ni nyalo kelo na tuo madhi bedo godo e ngimana duto nyaka chieng' awuog e pinyni. Koso en mana donjo kidonjo gi wi nono, gima ne Brenda lero kar kanyo, ikiano osekalo kuom jo klas adika eko kochopo iri, kata kok en ja klasi osewuok mana oko. Jogi nie klas kaka ma untiere ni. Bende twak maka magi oganda oyie bet godo mayot. Magi wach ni anyalo share gi Quinta kon Quinta ni an gi japuonj ng'ane, Dr. ng'ane an go ka, kata an gi professor ng'ane kawuono wadhi e det godhiambo, waseduogo, kawuono ka bi klas daktari ong'eyo nikech aol an gi ang'ova ma weekend. Klas mamade ma jokudaga mondika. Kuom gimiwacho no, ok anyal wacho ni en gima ji timo ka giketo ayanga, kaka iwacho ni kin gi japuonj ma en osiepni, anya nyiso osiepna ni kawuono wadhi e date, kawuono daki wach. En gima timre to en gima opandi. Adoga kuom gima nawacho ni ji oluoro repercussions. Gini timo yes, lakini itime king'e ni an kaka nyako anya mako ich, an kaka nyako anya yudo these sexually transmitted infections. Gik moko mabiro ka gonorrhea ang'o gin gik mabiro. Ting'e ni mondo bed ng'ama en japuonj, ng'ama oseloso, yudo ka jomo interact go ng'eny. Meaning nen ng'ama kalo kuom ji mang'eny, ok bed ni in kendi. Koro sami timo gini en ga gimitimo if you have no otherwise. In kaka nyako kichako timo gini, ok ni japuonj bira ni adwari tisego yes. In most cases yudo ka itamri at first itamri kin ng'ama a lady who is in ng'ama in gi integrity ni ibo tamri kineno ka gini dhi ahinya maonge ka kitim, iyudo ga kama no bet your last option. Okitime nikech idwaro, itimo nikech iluor ni koka timo tang'o madhi timro bang' mano. Kech koka timo anya koso graduate, anya koso tich, anya timo gik mang'eny nya bet e school kanyo because kata wuok. Kore gini timo ka ji oluor to time nikech oonge ni otherwise. Lakini kaka nyako nitie gik moko programs ka ladies empowerment. Kin nyako mong'e ratiche kendo inya chung' tiwacho gini kama to opening up en gima konyoga. Kaka Tifina no wacho kingiso osiepni gima ji oluoro en opening up. Ki beta go osiepni achiel minyaga trust the issues ni. An kaka nyako inyodo kan gi lecture ma nyako mang'iyogo. Ok ochuno nyaka bed ni angiso mana ja klasa, ng'en ja klasa abo ng'ise lakini kaka ng'okonya is minimal. Lakini ka yudo lecturer
a lady lecturer meno siep nata o understand approaching this issue mondo ikete okang mamalo bo bet much easier kidhi gi lecturer manyako wadu, and you also have an evidence to prove gik maendeleagi. Koro momiyo ananyalo wacho kama indi ni gigi jitimo because it's the last option. Ok nyiri tim gigi nikech gidwaro. Even though ite joma timo nikech gidwaro, but most people do it because oonge otherwise. Koka timo kama indi tango madhi timorena. Mane gima nyawacho. Ero kama na inya nyakoro moge jwang paro pod medo biro kama opogore ang'eni achiegni gweng'wech aringa ne kaunti ma Migori to penjo ni angi bede go e chunyi ang'eni ang oduogo duto aranka kwa kete. Ruth Nyathi Ochieng wacho kama osiepe kind jopuonjre gi japuonj en gima rach kendo japuonj moyudo nego kaune hatua mager ahinya. Nyithindo mimedo negi marks go winjo ga matek e sa national exams. Iwacho ni ng'ato kuongo kao 30 minutes kapok ochako kata ndiko nyinge. Piny ruenyo giga kendo penjo tek ne e od penj nikech nong'iyo ni en kata kurem to imede marks. Magi e joma ndiko nyaka akuna awinjo twakan umoja iwinja kuna iwinjo twak to iwacho en ndiko nyaka kuna e otas nyakoro moge jwang wadhi ane kaunti ma Migori Joju manie kaunti ma Migori kendo sani en jere nyasi mano mar pogo basari mano ne jopuonjre mopogore adaptura kod achiel kachiel Jojuma miwane ler ni ang'o matimore nyaka sani untiere alwora ma Wendo inyalo konwa kama intiere nyaka sani gin chenro mage ma osechako to nyaka sani osechopo kanye. Basari. Ero kamano awinji makare kowuok Awendo kama bende nyaka sani wantie chenro machi omenano mar basari kata mano mar jolwechego mag somo tanye gwego mag Awendo. Ong'ere ni nyaka samo thoth jonyuol osebedo ka wuotho koni ka bende king'iyo lipot mawuok kuom migepe mopogore yango ne sani nitie jopuonje mathoth ma bende koro manyo omenano mar basari kata mano mar somo nikech pek mar somo bende koro osedhi nyime. Okiji makono wantie kod jokanyo bende e sekta no mar somo ma otiji bono mawen mwadang'e nyaka sama wuene omendani mar basari osebed ka ichiwe higa ka higa. Bende yo makare mijalo jolgo somb jopuonjre koso nitie yo machielo minyalo tigo mondo koro wechego mag somo odhi makare. E kinde achiel osebed kiywak ni samoro imiyo japuonje siling 10,000 kata 5,000 bende osebiro kod pek mar yudo wechego mag somo. Wadang'e ni to paro mosebed kigolo ni ber kimanyo yo machielo mar keto somo mondo obed mano manono. Ober kipimo kod chiwo basari koso en yo mane ma inyalo tigo mag siro chomo mag jopuonje to ahinya gwenge mag Awendo. Achiel kata mondo koro atuda kod jopuonje mag Awendo mar ng'iyo ni to odiochieng' ma kawuono jopuonje maromo nade modhi do basari to kwayo ne romo nade to kaluwore kod kwayo ni be ma yo minyalo tigo mar jolo wechego mag somo to wenye mag jopuonje gwego mag Awendo. Adwa ni kachako kodi mokwongo kichako gi nyingi ichiwo basari ne jopuonje maromo nade to kwayo joma noro kwayo mar gi basari ne romo nade? Oyawre George, kawuono wadwa chiwo basari ne jopuonjre nyithindo manie skunde mopogore Awendo ka. Wachiwo $50,000 gi wiye kawuono. Ne wan gi kwayo mar nyithindo joma nyoro kwayo gi ji 11,000 to wadwa miye ji 9,000 kawuono. King'iyo kwayo mar basari joma olo kwayo margi muchiwo chal ka gima pek mar somo nitiere. En yo mane minyalo ketgo somo bed manya jathi moro amora manya Kenya nyalo yudo? Basari ni bende yo makare? Ing'eyo ni basari en mana gima jolo nyiso ni pek